waweyo piny to mano nyalo keto piny Kenya kama chalo nade gi sani. Erokamano, mano penjo maber Joyce. To kapok aduoka awacho gimoro achiel mani penjo owadwa Brian. Gima hinyo Ruto ma kiwacho ni weche ni kiwinjo kiwacho ni oriambo en ni Ruto otamore bedo presidential. Ei katiba chik wacho ni decision moro amora ma ker timo nyaka bed in writing. Gimomiyo nowacho kamano en ni mondo avoid gik miluongo ni roadside declaration. President en symbol of national unity. Ker ka wuoyo to kata ija Pokomo, kata ija Kisii, kata mana Mloya, kata Jaluo, onego bed ni odonje chunyi ni mano wuon wuoyo. To en ko wuoyo to ochalo jatend party mar UDA ma jok ma somo ne paro, his advisors okose groom maber. Kibaki ne chio kinyi kukinyi to en Arambe House, kes man office president. To wan gi ker ma en parliamentary group meetings otimo State House. Mane kuminene. Onge chemi boinyo ni ker no se mondo the state Arambe House kaka jatend piny Kenya, kes mano is also, it's both political and legal office. Koro moving forward, any advisor mar ker mawinjowa dubede gi ker piny to ise ni ker nyaka bed presidential. Weketo maino ahinya siasa to you have to repackage yourself. Weri gi bed chung e wigeche. Ker ka wuoyo to chalo opposition leader. Ochalo ng'ama pod ni e siasa kata timo kisera maro. Kendo ene moketo piny ni in a political mood. Inyalo in 2027 en kiny because of Ker himself. Okoni obeni otimo kamano. Koro kwaduoge penjo mari. Chik wacho ni ka jatend piny ok nyal dhi nyime gi bedo jatend piny, onyalo bedo ni ogole kaka through impeachment, nitiere procedure od bura. Onyalo bedo ni o resign, ogwetao, en owuon onyalo gwetao. Kata onyalo bedo ni en gi tuo mwaluongo ni mental infirmity moko nyal dhi nyime. To chik wacho ni ka ker ok nyal to jalupne Rigathi Gachagua ema kawe. To chik kendo wacho ni ka jalupne bok nyal to speaker mar od bura mar National Assembly mule matin kaso ji dhie gimiluongo by election. Nineno ka Magufuli no wewa Tanzania. Suluhu mane en jalupne no kawe. Gini no keto ni kes katiba machoncha jalup ker niluongo ni vice president. To no ken gimiluongo ni part of presidency. Nen a political appointee mar ker. Ker ne nyalo kawe kendo nyalo gole somewhere. Katiba masani jalup jatend piny en part of gimiluongo ni that presidency. In case no yier gi otika achiel. Koro okodwa ni vacuum obedi. To nitiere pogruok gi gima Gen Z giwacho. Gen Z ok wach di Ruto wuon. Gidwa ne gidhi gi Gidwaro ni actually gimiluongo ni jok motimo literature wacho ni symbolism. Giwacho ni Ruto o symbolize bad governance. Mano kigino kawachano wuon. Mabe giwacho ni ka giwacho ni Ruto must go. Giwacho ni odhi gite nyaka Gachagua nyaka sirkande te. To gima poko wang'iyo monego bed ni to watime nango nikech sani ng'eni pod waonge gi IBC. Nyocha Ruto ochuo koke e bill mar IBC motemo loko chik. Waonge chairperson mar IBC, jakom mar IBC waonge go, jalupne waonge go, commissioners waonge godo. Sani ok onyal timo yiero. IBC select panel sani ang'eni gidhi nyime gi yiero ibinjo. To gini be actually en makosa nikech chik wacho ni at any time IBC ok onego bed ni bedo gi maonge gi jakomne. To ma gima